Onde duok ma ing'iso osiptal ni koro gi kawasara to SHA be ok bi nyisowa kaka asara ni idhi tim. Mar ariyo, nitie wach mar chudo mar SHA kata gima luongo ni ngeko mar chudo mar SHA. Iyudo ni gima SHA kaka ne nitie e contract kaka wandikore osiptende gi SHA onego bed ni claim ichulo modonjo mokuongo ichulo kodonjo to ichulo kapok moro kendo ochul. Gimiluongo e accounting ni first in first out FIFO. Lakini waduogo wafwenyo ni SHA gi korka kore gin gichudo kaka gidwaro, gichudo maonge kaka ginyiso ni mae ok inyal kata ng'e ni en claim mane michulo. Mae kelo thagruok ne osiptal niwach koro kata keto chenro mondo ilos weche kod kaka inyalo kelo yath, kaka inyalo kelo gik moko mondo ikony joma koro tuo ok inyal. Koro gini keto wa gimiluongo ni ICU mar bedo gi osiptende. Mar adek en chudo mar gope mag NHIF. Kaka jothurwa kata kaka jopiny ong'eyo, SHA ni nowuok kuom NHIF. To mane SHA okawo koa NHIF, SHA nokawo gik moko te mag NHIF. No gikawo ute mag NHIF, ne gikawo mtokni mag NHIF, ne gikawo nyaka jogo mane tiyo ne NHIF. Chal mana ng'at madhi e ot to onyiewo ot to kosonyiewo ot wacho ni oyo an koro drisa ok adwa. Mano gima koro migawo motelo ne thieth miluongo ma en Adan Duale, migosi Adan Duale nowacho ni koro claims madhi mana gana 33 mag SHA mag NHIF koro gin gope mag SHA. Koro mane manyocha watamre ni gima SHA nochokawo kanokawo maber kata ma oneno ni ok gin gopegi magi be nyaka gikawo. To jatend piny Daktari William Samoei Ruto nosowacho mosingo e dwe mar adek ni claims ma ibro chul te moko magin siling milion 10 kadok piny mago nonego bed ni ochul ka chopo dwe moro 9. Nyaka sani pesni go pok ochul. To king'iyo maber claims mag NHIF gi osiptende 82 kende e Kenya ka ema kawo nus mar pesani. To magi osiptende kaka Kenyatta, kaka MTRH, kaka